Giketore kamopogore. En sama ji pango chieng' tich ariyo mar mondo samoro ma opango nindo ne ot, opango luoko ode, opango ni en chieng'ne mar yueyo. Kaluwore ni gin joma bende ichiegni godo. Gie kindeni giseloko paro koso iparo ni pod oganda manitiere kind higni go eko pod neno ni siasa ok margi? Aparo ni sani kama wuoye ni weche oselokore. Chon ninyalo wacho ni siasa ok en mar mon, siasa ok en mar nyiri matindo. Lakini sani waneno ka nyiri matindo dhi for those seat nominations, gidhi for elections. King'iyo the number of women maran during election masani ni, ging'eny, ok inyal compare gi 2013 or 2017. Koro apani sani paro oselokore and mon, nyiri matindo osewuok nikech giseneno ni kata gimbe kaka mon matindo, kaka nyiri matindo, nitiere gimoro ma gin go e pachgi manyalo konyo jopiny. Ok gin agina kanyo ni gibet ni gidhi katedo, gidhi luoko sende, gidhi timo ang'o, ama girwakore arwaka to giketo picha e mbui. Mano ok e the only thing ma define a woman. A woman is bedo defined gi gik moko mang'eny mopogore. To siasa ema nyalo wacho ni is one of the best manyalo miyo mon ama nyiri matindo voice. Erokamano ahinya. Sama wago mbaka e wi chenro mar ikruok, nyaka bende koro waikre ni ne duoko. Sama wachako wach mar luto ombulu, nyaka waikre ne duoko. Mana ka wamako mana gi kanyo to ka wang'iyo pichni go eko achiel kachiel, mano waneno oganda masiro kwethno ero mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka bende waneno kanyo ka jalar